Machiegni kendo nyakoro mga jwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Familia ma wuod gi nyocha onegi bang' tulo muoche kar kunyo kuoyo e gweng' Manyandori e Gengau Nzoia kind sub-counties ma Siaya West kod Ugenya dwaro ratiro. Tulo nyocha omuoch e bura manyocha oluongi gi jotend nanga e gweng'ego mar temo thego ywaruok ma osebede kind oganda ma kunyo kuoyo kanyo. Gino mano lokore lweny kendo kelo masira makamano. Otieno Daniel nitiere kod ler. En tulo manyocha omuoch e kind jokuny kuoyo mawuok e sub-counties ma Ugenya to kod Siaya West. Manoweyo ka Godfrey Oloo manyocha en jakom kar jokuny kuoyo ma Kanyalaro kowito ngimane. Oloo ne ogo ma onegi e tulono manyo omuoch e wi ywaruok e wi kar kunyo kuoyo. Kalore gi masirano, familia mar mosenindo kotelnegi gi owadgi Boniface Oloo koro dwaro mondo mi apisas mag arita ma Siaya West sub-county onen omak jogo ma itudo gi nek mar Oloo, kokoni jogo ma itudo gi nek makamano ong'e maber kuom mano dikoro osemakgi. To duto wadwan chik okaw mkondoni. Kora kwayo assistant chief maloka, Ayimba kod chief, nukok gikaw kijanono kawuono, kijendego bomak kawuono. To koro wan kaka family kata jo Ugenya kik wabed blamed. Familiano mane oloso e kinde magidhi e tesendo obila mar atado mayudore Ugenya mondo mi ging'e kama obila osechope gi nonro margi, ne oten gi MCA ma West Ugenya Ward Oduoro Dongo mabedo dwaro mondo mi omak jogo ma itudo gi nek makamano mapiyo. Koro wachope ne nyaku make sure ni ukawo chik mondo chik oti kaka chik dwaro. Tawacho ni police nyaka make sure ni bwana jogo omaki. Watimo investigation nonro makende ka jogo ne iye. Mako ginyalo mako jogo tabro lead my team mondo wamak jogo wawegi. Korka kore ruoth ma West Ugenya Fredrick Odongo onyiso familiano ni nonro pod dhi nyime kolero ni meko mag achijego inyalo tim mana gi apisas mag arita ma Siaya West kama ne nek makamano timore. Ka bende osingone familiano ni gibiro yudo ratiro ne wuodgi. Cases sama timore kisheria ichako luwe kod kama gimoro timore. Koro bing timore the other side Siaya sub-county. Koro ase advise familia mondo dhiyo gilim police station kata police post man machiegni uranga kanyo mondo gifuatlian to atwa mane mosekaw ne joma nyoro tim kabila ne nyawadwani. E sama nyuola Oloo dwaro ratiro ne wuodgi, dwaro nitiere mondo mi otieki ywaruok ma osebedo e kind oganda makunyo kuoyo e gwengego kaka yo mar geng'o tulo manyalo timore kuno e kinde mabiro. Tieno Daniel Ouma, Ramogi TV.